Mombasa kama wayudo ni moko kuom jodak ma Mombasa jowuok tung' mosuwo gi okang' ma bende jatend piny Kenya Migosi William Ruto okawo mar chuogo Katiba Day chieng' tarik 27 dwe mar aboro mar yango odiochieng' ma bende nochuogie katiba mar higa mar 2010. Giwacho ni ok gine ber mar yango odiochieng' ma kamano to chutho ni mar moko kuom chike ma bende nokadhi e katibano pok oket e tim nyaka sani. George Aoko nigi ler mathoth kawuok e kaunti ma Mombasa. Kuom wach mar Katiba Day ma ker okelonwa ni tarik 27 bedo Katiba Day ni en holiday to ji dhi tich. Kanyo pod aneno ka onge gima gino dwa konyo go raia ma kawaida kata dichiel. Mano Emmanuel Ouma ma en achiel kuom jodak ma Likoni Mombasa kagolo pache ewi okang' mane jatend piny Kenya William Ruto okawo mar chuogo odiochieng' moyiedhi midendo ni Katiba Day ma ibiro yangi e higa ka higa tarik 27 dwe mar aboro. To nikech kata ka wang'iyo katiba ni ma koro iketo ni Katiba Day ni, katiba ni mokwongo pok obedo implemented fully. Koro wach mar kelo Katiba Day ni to pod ok obedo fully implemented. Omaanisha ang'o? Koketo Katiba Day, ere kaka gini konya? To nikech owacho ni Katiba Day dhano dhi e tich kama kawaida. Koro nokete mar ang'o? Obedo holiday nang'o? Kane oloso gi nyakalondo mar Ramogi Mombasa, Ouma koni ndhadhu mag nyasi mopogore ma itimo e pacho ka osebedo kadok chien nimar thoth jopiny ok ne ber ma gikelo. To nikech holidays gi wantie godo mang'eny, nitie Jamhuri Day, nitie Kenyatta Day, Moi Day, to magi ema jopiny noseol go te maonge ng'ama dwa mbe kata koluong gi onge ng'ama dhiga kuro. Dhano ok dhi e stadium obedo mana e dhoudi. Koro mikelo manyien gi ber ma gidhi kelo gin ang'o? Kech dhano osega ol. Koro ok ane tiend holiday moko mikelo ka moko go to ne wasega werego. Raphael Odieny Wakaya en jadak ma Nyali, Mombasa. Ronald Ngala kaachiel gi Mheshimiwa Muliro to kod Jaramogi Oginga Odinga nodhi Lancaster House to kane giduogo, katiba mane giduogo gono ema pok olosi nyaka kawuono. Weye kata mana ma 2010 ni. 2010 ni rais marwa ma kawuono miluongo ni William Samoei Ruto kethe bang' 15 minutes ka 15 minutes. Koro sama owacho ni otimo promulgation ni obiro bedo holiday ni to ji dhi mana tich, mano to onyiso ja Kenya modenyo ni okonyo ja Kenya gang'o? Ka Tom Mboya Ogana to ywak ni thoth weche manie katibano pok oketie tim nyaka sani. Katiba Day an kang'iye to ok ane gima okonyowago. Be nok ochuno nikech kawaida wan jo Kenya wang'eyo ni ka holiday nitie to ji yueyo. To mare ni ka koro it's a working day to ok ane ok arwake. To be gimomiyo kendo ok arwake, Katiba 2010 nokele ma okete in place. But jotelogo gin giwegi ok giluw katiba. Kiwinjo ni ng'ano timo gini omaki owe, ng'ano timo gini omaki owe, ok giluw katiba. Koro kelo wach mar Katiba Day ni ok ane, it's not necessary. Be koro onge meaning. Maduong' ma giwacho en ni jatend piny Kenya ne onego kuong ket maino mar neno ni chike manie katibano iluwo kapok oketne odiochieng' moyiedhi. Katiba ni ne waweye ni en 80% to ne wawinjore 10 years ago kata 13 years ago.